ni sirikal pok oketo maino e reso sikunde korka weche mag bajet margi. Jafombo marwa ma Migori miyo ler ewi wachni mano Jojuma. Romo no maju ten sikunde mag praimar gigo mag Nyanza. Roma bendo kelo jopuonj kod apisas mawuok e migawo mar somo ma obaga lapno ma Migori. Jopuonj dhi nyime kod poro paro e weche mag tayo sikunde kod bende ng'iyo kaka midhieche ma sikunde kale kod inyalo tieki. Jotend sikunde gi ywago midhieche mathoth magi kale ma oting'o leo kaachiel kod tin mar omenda mar somo ma ore sikunde kod piny owacho. Especially term 1 capitation mare no bedo matin kabisa. The little manoor matin manoor no bedo depleted mapiyo kata kodonjo pok wadonje ko curricular activities. Percentage and should be 50% for term 1 to 50% for term 1 no wayudo ni oko kele te. Jakomo rokro maju ten sikunde mag praimar e kaunti ma Migori ni lokelo wadi tayo sikunde okos bedo mayod ka omenda tin kendo leo. Kakitimo funding wagombo kaka kepsani junior schools bende omisendi maromo gi mano maromo gi kakichiwo e senior schools because they are all senior schools if anything to go by. Wach makamaino siko jakomoro kumajo ten sikunde igego mag Nyanza Ondiek mawacho ne migawo mar somo bende seche moko oro pesa ne sikunde tok gichiw yo monego omenda ni koro tigo kod sikunde gin be nyaka sani koro kelo pek ne jotend sikunde. Money once given should be accompanied by the guide on how to use it so that our heads are not victimized. That is what I've asked the government, that let the vote heads be given either earlier before the money or the capitation is released or together with the capitation. Jotend sikunde mag praimar gi bende yuak ni mbui ma oting'o nonro mag jopuonjre ma ong'ere kaka National Education Management Information System kata NEMIS bende osebedo kod midhiero ma kinde ka kinde gino bende koro miyo gi pek. It was not going through. There were some hitches or ICT hitches here and there. It was going through but it was not easy. It was taking long time for it to go through. Riwruok ma jotend sikunde gi mag praimar Kepsha e bade ma Nyanza bende ywang' jotend sikunde mathoth osekwame ngas achiel mar tich kuom higni mathoth ka bende ber ka piny owacho choro gi malo e ngasno mar tich. ECD warito primary, warito junior school. Jomoko rito gi ang'wen nikech wantie nyaka gi special schools in our schools. Ka onge special tiluongo gi ni integrated. Magi duto te ni e bwo jatelo. To jatelo ni kama no sude 2017 e kama podolinge nyaka chien kawuono. Midhieche makoni kod kocha bende koro kwako somo no ma junior sekondari bende ne omienjo e kinde ma jotend sikunde e kaunti ma Migori. Laboratories mag timo science ema wakwayo ni with the time wang'eyo ni Ministry of Education biro gero laboratories e school ka school mondo mi timo sciences e schools obed tich mayot. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kodhi nyime nyako Ramogi ni riwruoge makelo ratich oganda koro sayo piny owacho kuom koso thiro tulo ma osebedo ka mienjo e romo mag siasa e pacho ka. Bende gisiemo wang' piny owacho mondo kik juog osuru